Kawuok Machakos wadhi nyaka kaunti ma Migori kuma budget mabalang mar ariyo kata supplementary budget 2 mar kaunti ma Migori pod kuomo moko e rot kata bed ni ne okale kod od bura ma Migori bang' achiel kuom oganda e kaunti no ndiko barua ne jaga budget mondo kik puodhe kowacho ni nitiere gik mathoth ma ok ni kare e budget no. To jafwambo marwa e kaunti no George Migori nigi ler mathoth. Tarik 19 mar dwe mar abich mar higa od bura ma Migori ne okalo budget mabalang' mar ariyo kata supplementary budget 2 mar bilion 12.1 ma bende nitie kod medruok mar omenda mar milion 459 e wi budget mabalang' mokwongo kata supplementary budget 1 ma nitie kod omenda maromo bilion 11.68. Kata bang' od bura ma Migori kalo budget mabalang' mar ariyo, budget ni pod kuome okwamo e rot bang' jaga budget tamore puodhe kawe kod ywak ma ogol kod achiel kuom MCA e od bura ma Migori mane ondiko barua kadwaro mondo budget ni koro chungi ni entiere kod chochni moko. Ne wabedo piny ma wang'eyo ni it is true ni majority will have their way. So their way no must be within the confines of the constitution. Omiyo ne wabedo piny ma wacho ni ber mondo wandik ne the control of budget. Our list a number of things manokwa yegodo. Kao kalo kuom barua mondiko da pis ma jaga budget ne jatend migao no mar omenda e kaunti ma Migori tarik 30 dwe mar abich mar higani. Jatend migao mar omenda e kaunti ma Migori dwaro mondo kodwok penjo kako omenda mar bilion 1.44 oketi tenge ma chulo gope ka lipot maten kaunti ma Migori ne ochiwo ni kuom gope maromo bilion 1.94 mane kaunti ma Migori nitiere godo e kar dwe mar auchiel e higa mar 2024 maromo gope bilion 1.22 ne ochule ikomenda mar 2024 nyaka 2025 gino manyiso ni gope mane odong' koro romo milion 703. Omiyo ne list a number of things ma kwano moko go ma watero ka COB wapenje ni kapok e kadho kendo yie ni mondo budget ni oti to yie mondo county executive odwokwa e weche mwaresgo. Jaga budget bende wacho mokuom gigo magidwaro mondo kote migano mar omenda e kaunti ma Migori koro keteler en ywak mogol kod MCA ma oting'o gope ma onego chul chendego mag dongruok magedo magi ok ni rumo. To wayudo ka nitiere jogo mane nyinggi ne nitiere e supplementary 1 mano se chul te yudo ka kuro gol nyinggi. Nitiere projects mondik ni proposed projects. Onge rieko ma project mobedo proposed mapoko tim nyalo bedo pending bill. MCA Manoth Kademo Limo Bonyo mena achiel kuom jokanyo mag kamiti mar budget e boma ma Migori wachne diere ni budget mabalang' mar ariyo ma kaunti ma Migori ne okale od bura kata kamano entie kod penjo mathoth. Kaka committee members ne wayiere ni document no mondo duok ne executive mondo losi. Kuom hawi marach executive no kowinjo wachni omiyo negi kila document no kako chalo no kako rach no e assembly kendo kane okele assembly nikech assembly ma wan godo en assembly ma samoro nigi luoro mang'eny kabisa kuom MCS ma oyiero omiyo nokale kamano. Lipot mogol kod migao mar omenda e kaunti ma Migori kata kamano wach ni weche go mane ondiki kod achiel kuom MCS ne jaga budget ka otende kod budget mabalang' no ok gin adieri kendo gisendiko barua ne jaga budget ka gichiwo ler. Ten migao ni wani mokuom gigo eko ma iwacho ni dwaro chul ni to ok ne otim gin miriambo ka dieri en ni thoth gine otime ikomenda mag 2021 kod piny owacho mokalo kendo gisebedo gope ma osebudho kuom kinde. George Juma, Ramogi TV, Migori.